Wadonjo e weche mag siasa ma mbaka mobiro goyo gi jaduong' Honorable Felix Odiwuor osechopo ka en jaod bura ma Lang'ata maloyo jood bura 30 mag Jubilee koro singo mar tiyo gi piny owacho mar William Ruto ka giloso e kinde limbe margi e kar jot mar jatend piny kawuono. Jood burago nowacho ni gibolo piny pogruok mar siasa mosebedo e kindgi kendo giikore mar tiyo ne jopiny. George Bati miyowa ler. Kaka yo mar manyo sir kowuok kuom jotelo mondo obed gi yot e tayo piny owacho mare. Jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otimo romo kod jood bura maloyo 30 mag Jubilee e par jot mar jatend piny Kenya buore Nairobi. E kinde romono, jatend piny William Ruto jiwo jotelo mondo oti kanyakla kowacho ni jo-Kenya ema nomiyogi thuolo mar telo kendo oikore mar tiyo kodgi e chopo lek mar jo-Kenya. Jatend piny owacho ni od bura ni kod ting' mar loso chike mabiro kelo ber ne oganda jo-Kenya, ka ojiwo ni achiel margi biro kelo yot ne piny owacho chwalo chenro mag dongruok ne jopiny, ka chenro ma ogilo en mar gero udi ma nengogi yot e kind mamoko. E kinde romono, jatend piny bende owacho ni jumbe manok mabiro, piny owacho dhi jiwo chwalo pi kaachiel kod chiemo mag kony e gwenge ma oro osekelo midhiero mar kech ne jopiny. Jood bura mag Jubilee manoromo gi jatend piny oting'o jaod bura ma Balambala Omar Shurie, nyawadgi ma Eldas Aden Keynan, jaod bura mar kaunti ma Isiolo Fatuma Dulo e kind mamoko. Gisingo mar tiyo kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni bedo ni gisetiyo machiegni kod William Ruto e kinde mokalo, gichalo mana jomoduogo dala. George Bati, Ramogi TV.